Jatend jotend migepe pachoka Musalia Mudavadi osiroten joma mine kakoro kwayo jo Kenya mondo dhi nyime gi siro chenro mag joma mine e thurka. Jatelo no opwoyo moko kuom okenge ma wakeni osegoyo kelo dongruok e migepe mopogore opogore pachoka. Mudavadi owacho magi e kinde ma piny mangima dhialo odiechieng' wakeni, ka bende omedo odiechieng'ni miyo oganda duto thuolo mar medo siro chenro mag wakeni e piny mangima. Tunataka tuchukue siku hiyo kukumbuka yale ambayo wameweza kutimiza, yale ambayo hawajatimiza, ili tuweke motisha, ili tuanze kupambana na mambo mengi ambayo bado yanatusumbua. Kwa mfano, hatutaki wawe wakidhulumiwa na wale ambao hawaheshimu. Tunataka wafanye biashara, tunataka wapate nafasi kuingia kwa vyeo vya uongozi. Tunataka wawe kwa mstari wa mbele kuimarisha uchumi katika ulimwengu. Na haya yote, kitu muhimu ni kwamba lazima tuwe na amani ndio watekeleze wajibu wao.